nitiere kar kae. Anyuola mare kaachiel koda ka komiti matayo weche mag giko mare oselando kanyo ni tarik 30 mano dweni mar 12 dhi bedo kacha ka ikete kar yueyo mare mogik. Wadani mondo mi walok tanga warang'ane siasa matimore kar kae. To achiel kuom wechego mabende osekelo twak mapek ahinya chako kae kod Meshack Odede loko nying Talanta Sports Center mano Talanta Stadium koro idhi luong ni Raila Amolo Odinga International Stadium. Ji sire, ji ok sire. Ji mor kode, oganda moko bende ok mor kode. Ang'o matimore nyaka sani? Koso nonego bed ni itime e yo machal nade mondo mi oganda jo Kenya orwake duto? Koso ji te ok derwake bende? Cleo, aparo ni kwan atamalo oganda maduong' mar jo Kenya to puoyo wach mane jatend piny Kenya William Ruto owacho ni kanochiw kwayo gi gavana ma Nairobi ni ka ber to mondo wa immortalize gi dho ngere jaduong' Raila Amolo Odinga mane osewewa mondo sports center maduong' ma Talanta ochak nying. To ok omoro jomoko to jogo ok ang'e nang'o momiyo ok gimor nikech kwang'iyo mbui kacha to ng'enyne kendo kwan atamalo mar joma ok mor ma kata ok onyiso ni gimor ahinya gi decision gin ogandana mawuok e mlima mamalo. To ogandana ni koro penjo mwapenjore ma bende ji osebedo ka penjore e mbui ni to nikech gimbe gipenjo penjo ma inyalo wach ni substantial ka giwacho niya ang'o ma watemo hona nikech according to them jomoko claim ni onego bed ni kama chalo Talanta kichako nying to ichako ni ka Raila ne en one of the best footballers ma this country ne nigo kata gimoro abilano eka inyalo chake kamano mana kaka Keino Stadium mwalo kucho nochaki nikech Keino ne marathona mano Ma bende nowach ni idhi lok nyinge. Ne Gavana ma Nandi Gavana ma nosechwalo Nandi no propose paro. to embe oselawe 1 hour e wachno. Mondo oluongi William Ruto. One way or another embe oselawe matin ni mondo gino odong' adong'a. Kata an kuma antie ni anyalo dwaro ni mondo odong' adong'a Kip Keino nikech Kip Keino ne oting'o nying Kenya malo ahinya. Koro ka nitiere minyalo chak William Ruto to ger agera manyien, stadiums pod wadwaro mang'eny. To golo nying Kip Keino kiketo nying jatend piny Kenya William Ruto biro nenore achaya kuom Kip Keino ma bende en one of our legends. Koro kian to mana andi anyalo dwaro ni odong' Kip Keino lakini Ma Talanta. many machielo minyalo ger kata gidwaro ka jo Nandi bende dwa niya gi support kata gi immortalize jaduong' ker William Ruto. To ma Talanta ber gi Raila Odinga kabisa nikech Raila Odinga nyo ok en ja sir weche mag tuke e piny Nyanza kende. Raila Odinga nyo osiro weche mag tuke e Kenya ngima. Ka nitie achiel kuom jotelo in our time mosebedo ka siro football in this country moloyo ng'ata ng'ata en Raila Amolo Odinga. Kata mana kinde mane inyalo paro ma kinde mane ng'ato kaka Mariga manyo kaka ne dhi England gini. It took Raila Odinga gini kaka ng'at man gi gombo mar dwaro ni football ma Kenya osudi. Namba achiel, Raila bende ne nie Bunge FC. Namba ariyo, Raila osebedo patron mar Gor Mahia, the largest team in this country, e kinde ne te nyaka nyo nindo. Ma osebedo ko support to ok o support Gor kende, osebedo ko support kata FC Timbe mamoko. Kata timbe mamoko. Omiyo ka nitiere one of the leaders ma Kenya osebedogo mosechung' motegno e weche mag football, kata mana wuok dhi support, chiwo moral support sama tuke tugore, kata obed Harambee Stars, en Raila Odinga. So jok mane ong'ur manyalo bedo gi ng'ur ni ang'o ma mano dhi loko ang'o kata ang'o momiyo iketo Raila e gini, ok wane tabu. To kama koro ne wabedogo gi penjo en seche ma wachako jomamoko, jotelo mamoko kaka koro Mama Lucy nigi osiptal mwalo ka. Chieng' no to ang'o momiyo wiwa nowil conveniently ok wapenjo ka Mama Lucy was the best doctor emomiyo nochake osiptal no? Ang'o miyo penjo no ne wiwa wilgo? Wabiro mana penjo sani ka Raila emochak stadium to koro wapenjo ka bin Raila was the best footballer koso ang'o mwatemo? Tiwacho ni ka en e Bunge FC bende ogocho Guchila yako. Migori dhi goyo e yo machal nade? Gimbe gigero.